Moseyiena mondo ayudra e Lolwe TV ka sani. Yiena walem kasto koro awach wach mar Roho Maler miya sani. Wago erokamano Nyasaye maduong' mantie gi teko, Nyasaye manyalo gik moko duto, Ruoth mapok orem, Nyasaye mowinjore gi dend gi pak. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth, aketo wach madwa yalo ni e lweti nikech in e wuon wach, an an giri mar tich. Ruodha koro iti, ji duto madwa nowinj wachni kata manena Nyasaye, imigi chuny mar tur mar lokruok. Nyasaye mar donjo e kuomi gi weche duto te kendo ilos gi Nyasaye kiketho loch duto mag wasigu. Erokamano ni studio ni igwedh ji duto matiye kendo igwedh wuon gi, igwedh ji duto nyaka pastors. Nyasaye maduong'. Erokamano nikech in jaadiera Ruoth imi wabed jaadiera e nyimi. Erokamano nikech in Alfa kod Omega, Nyasach nyiseche, pok ilokori Baba. Wamiyo nyingi duong' kidak e wachni sani e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen, amen and amen. Adwa nasom kodi muma mar Isaya 30 matindo 18. Wacho niya, to kata kamano Ruoth Nyasaye dwaro mondo ong'wonnu kendo gombo ahinya mondo okechu. Mano e wach ma Roho Maler omiya. Muma wacho ni Nyasaye gombo ahinya, Nyasaye. E sama awuoyo kama to dwa ni iikri kendo pachi ochiew. Nitie weche moko ma kok Nyasaye mokechowa, Nyasaye to ok nyalre. To mano emomiyo muma machielo wacho ni chieng'no unukwan gik moko duto ka chieth kata ka tutu, gima okethore. Tiende ni ka Nyasaye dwa nokechwa to gik manya timore maricho wawitore kaka tutu kata ka chieth, gin gik mokethore mokuok madung'. To kata kamano, Ruoth Nyasaye pod dwaro ng'wononu kendo ogombo ahinya mondo okechu, nimar en Nyasaye ma jaadier. Koro kawuono wabiro dhi ir Nyasaye ma jaadiera. Nikech Nyasaye kobedonwa jaadiera to wan onge gima wanyalo fichone. Nyasaye komako lwet ng'ato to onge ng'ama golo lwete kuom ng'ama omakono. Nyasaye kowuok piny nodhi reso ka ng'ato to onge ng'ama keto ne road block. Onge. To bende Nyasaye kochano nodwa kechi kata kawuono ma piny oseboli ni rurorine to Nyasaye kechi adier. To kata kochano ni mondo okechi nyaka kawuono ma ji osekoni ni in lur ok ninyuol nyaka chieng' to okechi adier. Wan gi mier moko mosegonegi amur, yani oket signature, sign, ochwad rubber stamp ni miergo onge, onge, onge. Adier, kata in be king'iyo tineno ka onge, onge adier. Nyaka weg miego be neno ka onge, gijifanya fanya lakini onge. To mae momiyo Nyasaye okela ka mondo awachni ni kata obed kong'o monyono piny mageno oselal, kata obed chode mar kuong' machalo mar guok, Nyasaye ora ka sani mondo awachni ni kata obed ura ma ururu ji adek te, bende ora mondo awachni ni Nyasaye dwaro mondo ong'wonni kuom gimoro amora mosetimore marach. Kendo gombo ahinya, chuny Nyasaye sie gombo mondo okechi. Koro kod obed mana kuong' mar tho misumbini, yani mon biro to dhi, mon biro to dhi. Nyombo to nyombo ok ni ok nyombi, lakini ok gibedi. Gibiro to gidhi, gibiro to gidhi, gibiro to gidhi. Kata obed mana nyako madhi adhiya tedo ma kawuono ma wawuoyo kani osekwano chwo 10. Ma koro kuma nochako gi kuma odhi gike okia. Mumb Nyasaye wacho ni kata kamano, kamano, kamano tiende ni Kata kamano ang'wono ni ang'wona, kata kamano. Tiende ni en gima osebet katimorega, otimorega. Koro adiera onge iye. To Nyasaye wacho ni kata ka adiera onge iye, kata ka ber onge iye, yani en kata kamano, bora bora. Mano Kiswahili. Koro Nyasaye wacho ni kata osebedo ni en kamano, to odwaro mondo ong'wonni. Kata osebedo ni en kamano, to odwaro mondo okechi. Ne, nitiere gimoro manyalo timore e ranga ng'ato. Ma e kinde duto te, gini timore atima to ji neno anena. Samoro ne chako nyuolo maber. Minyuol kaka mon nyuol kata kaka chwo nyuol. Kata kaka dala winjo bedie gi nyithindo. Bedo gi yawuoyi, bedo gi nyiri. In ga adier kata kamano. Maisha gi, yani ngima gi kaka koro dhi ok chal gi kaka ne iparo. Bende ok chal gi kaka sama ne inyuol nigo kwan. Kwan ni odhi nono. Kwan ni orem. Ineno ka jachien ochako kwan machielo mok owinjore gi odi. To ma emomiyo Nyasaye owacho niya ni kata kamano kwan ero nigo maber, lakini kawuono kwan obagni e kor yo ka. E kor yo ka kwan odhi obagni. To Nyasaye wacho ni kata kamano odwaro mondo ong'wonni. Kendo ogombo ahinya mondo okechi. Wan gi jomoko ma e ndalo mane ji wawuok ne gikawo jomoko matin, yani awach nadi, ne gin gi chuny achaya. Wacho ni after all, an ema romo. Kawuono ok chal gi kaka noparo. To Ruoth wacho noyie mondo ong'wonni kendo ogombo mondo okechi. Winji. Wan gi ji mang'eny ma nyaka kawuono kawuoyo kama. To oywak ma onge kama oywak ogike. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye gombo mondo ong'wonnu. Odwaro ahinya mondo okechu. Akia nawach wachni nade mondo otuchi. Sama ikecho ng'ato, ipudho gik maricho oko. Sama ing'wono ne ng'ato, wich wil gi gima notimo marach. We awachni, samoro nitie dalau kanyo, lek ma ka ng'ato oleko to kochiew to tuo nikech gima ne olekorego gotieno. To ruodhwa ma jang'wono ma jahera ma ng'wono ne ji owacho ni odwa nong'wonni kuom gik maricho matimi e dier odiwuor. Samoro in be ing'eyo ang'eya gima timi nikech samoro ni ineko to sani jifanya. Ruoth dwaro mondo ong'wonni kuom gik maricho misetimo. Mondo ichak ngima manyien. Nikech Muma wacho ni Nyasaye no en jaadiera. Ong'eyo gik mane itimo te. Onge mokia. Ong'eyo gimoro amora mane itimo. Mano emomiyo owacho nogombo mondo ong'wonni. Kendo dwaro ahinya mondo okechi. To gima ang' nomi Nyasaye nong'wonni kata nokechi, gima ang' nomi Nyasaye nong'won ne odi kata rangayi, gimomiyo ang' Nyasaye nong'won ne nyithindi kod in, gimomiyo ang' nong'won ne chwori kata ne chiegi, en ni en en jadiera. To kinyiso Nyasaye weche madiera, to kawuono in motaono nyaka inyuol. En en jadiera. To kinyiso Nyasaye weche madiera, nyaka gik maloki janeko gi biro rumo. Nikech en jadiera, Nyaka chunje mag mifwadhi gi dhier gi mikolo moluwi mane igo temo to ok dhi. Itemo mondo ilos ohala to ohala ok songi, ruma ruma. Itemo mondo ipur ine ma chambi tho e dier ji. Itemo mondo ipidh jamni, magi go onge ok chom kuro. Chandruok ma donjo to ma donjo to ma donjo to ma donjo to ma donjo koro gik mane in go dhi e chandruogegi te. To kawuono Nyasaye wacho nogombo nong'woneni. Nikech en Nyasaye ma jaadiera, kiyie mondo iwach adiera kindi gi Nyasaye. To kawuono Nyasachwa biro timoni hono, obiro ting'i malo, obiro dhiro gik maricho te. Inyalo ndike Muma Tij Joote. Ni Ruoth Herode nochako nego Jokristo, ni to wachno nomoro Jo-Yahudi. Akia ni ibinjo wach mawacho ni. Eka chieng' moro ginego owadgi Petro gi ligangla. Tachien gimako Petro mondo ginegi. Eka ndiko wacho ni ne en e jela. E jela mane entie nokane nyaka chieng' Pasaka rum mondo ng'adne bura mar nek. To Muma kod mari wacho e Tich Joote 12 ni sama ne en e jela to nosiko kolemo. Ne Nyasaye nyalo ng'wononi sani. Kane osiko kolemo bedo ni jorit ne rite. Arita ka rita ni rite gi jorit ang'wen, bede ne otwe, tiende ne otwe. To nosiko kolemo mi ler mar Nyasaye nodonjo e jela. To ka ler nosedonjo e jela, to malaika obiro. To malaika owachone ni chung' malo mondo itwe okanda mondo irwak wuocheni asto iluw bang'a. Kawuono Nyasaye nyalo ng'wononi mirwak okanda mitwe okanda mirwak wuoche miluw bang' Nyasaye. Kone Paulo Petro koro luw bang'a. Muma wacho ni ne nitiere dhoudi adek mogo kifunde koka ichop kuma Petro nitie. To lamo Nyasaye gi ng'wono ma Nyasaye ng'wono ne joge nomiyo sama ne Paulo Petro wuok to kifunde mag jela rangeye noyawre. We wasom kodi, samoro ibiro paro nago mbaka. Funde mag jela noyawre. Mokwongo yawre, dhoot mar ariyo yawre, dhoot mar adek oyawre. En sie to noparo noleko en kare Nyasaye milamo mang'wono ne ji tiyo to kia. Mi ang' owuok oko. Eka sama nowuok giwuok oko, malaika noweye. Ma sama malaika noweye ka pache ochiew. E ndalogo Ruoth Herode nochako sando Jokristo moko. Ne ogolo chik mi oneg Jakobo mowadgi Johana gi ligangla. Ka noneno ni wachno ber ni jo-Yahudi, ne omako Petro bende. Mano notimore ndalo Sap Makati ma oketie thowi. Kane osemako Petro kamano, ne otere e jela mi okete e lwet askeche 16, ka askeche ang'wen rite arita ka rita. Herode nochano mondo oyale e nyim ji bang' Pasaka. Kuom mano, Petro mane ne nie jela, Petro ne mana nie jela, to kanyakla mag Jokristo ne lamo ne Nyasaye ahinya. Oora ka mondo alamni, jela motweyeno, Nyasacha biro gonyi sani. Owuoyo muma mar Isaya Nogombo mondo ong'wonnwa kendo kechwa. Nyasaye kokechowa to nyaka ogolwa jela. Muma wacho ni ne en e jela. Kanyakla mag ruoth ne lamone. Mag joruoth ne lamone. An bende lamoni ahinya mondo ogoli e jela ma jachien oketie. Otieno mane kiny onego Herode golie Petro oko ni ji, Petro noyudo nindo e kind jorit ariyo. Ne otweye gi nyoroche, nyoroche ariyo kendo askeche bende ne rito jela. To malaika mar Ruoth notucho mochung'o bute kendo ler nopong'o od twech. Eka malaikano noyuke noyuko Petro mochiewe kowachone niya, a malo piyo. Gikanyono nyororo nogonyore e lwete. Kata bed ni in e jela mar twech ma iyi omoko, kawuono ibiro gonyi. Nyororo biro gonyore sani, ok kiny. Kawuono ibiro timo neno. Koda in e jela mar high blood pressure, kawuono ibiro gonyi. Jela no iae sani, nyororo motweyi chot kawuono. Kod bed jela mar njaga kod kuo, gonyi kawuono. Jela no iae nikech teko mar nying Yesu Kristo. Haleluya. Muma wacho ni sa otieno no malaika nobiro ka ler opong'o ot. Kochiewe moyuke matek, ibiro yuki sani. Gimoro amora manie dendi kata manie i choke mag arthritis, ibiro yuke sani. Ma nyorochego chod sani. Eka nochiew mi nyororo nowuok awuok e lwete, ok ogony muoche muocha. Nitie teko ma kodonjo to gima sani ne ma ka ok chandruok go kawuono kawie teko Nyasaye moro manyalo chodo nyororo, ok chodi gonyo nyororo, ha? Pudho loch, wuoyo teko mag mudho. My glory. Muma wacho ni nodo ka malaika odonjo gi ler maduong' to yuko Petro. Ka Nyasaye dwa noresi ondiko ni agombo mondo aresu kendo mondo ang'wonnu. Ka Nyasaye dwa nong'wonni to dwa noresi, onyalo oro malaika, onyalo chomi gi ler maduong' mine gik madongo. Sama nodonjo e jela kuma Petro otwe gi nyoroche to askeche rite, ne Nyasaye nyalo miyo askeche bed watumbafu, nyalo miyo askeche marite bed wajinga. Mudin wang'gi molok gi muomo momo nikech Nyasaye odonjo gi teko machielo. Ok gine gima timore, nyororo lwar to ok gine, rangach iyawo to ok gine. Nyasaye oketo gibedo muofni ma gibedo momni, ok ginyal kata wuoyo. Ka Nyasaye dwa nores ng'ato, ma Nyasaye dwa nong'won ne ng'ato, to nyalo keto wasiki bedo muofni ma gibed momni. Obed tuo ma nyocha opong'o iyi mokuodo iyi no, Nyasaye nyalo gole ka kia nowuok, nikech Nyasaye timo honni. Nomiyo Pau Petro owuok e jela ka askeche kia nowuok. Ka Nyasaye dwa nong'won ne ng'ato mondo okech ng'ato, to nyalo timo gima iluongo ni hono. Mumba wacho niya, Malaika nowachone ni, twe okandani kendo rwak wuocheni. Kane Petro osetimo kamano, malaika nowachone kendo ni, rwak lawi kendo iluw bang'a. Petro noluwe mi owuok oko e jela. To ne ok ong'eyo ni gima malaika timono en adiera, nikech nogalo ni oneno mana fweny. Ne gikadho kar rit mokwongo kod mar ariyo, Eka ne gichopo e dhorangaj nyinyo miwuokgo oko e jela. Dhorangano noyawrenegi mana kende, mi giwuok oko. Ne giluwo yo moro mi giwuotho kuom kinde moromo. Eka malaikano nolal nono moweyo Petro. Apako Nyasach nyiseche. Ka Nyasaye dwa nong'won ne ng'ato, ka Nyasaye dwa nokech ng'ato, to onyalo gonyo nyororo e lweti. Wuok awuoka, wuok awuoka. Apenjo sani kayalo Yesu mangima. Nyororo mane momaki? Otweyi gi nyororo mane? Iwinjo ka jorit riti adi? Iwinjo ka sigateno osegik e kiwango mane? Awacho ni rariw mamaki momakino, iparo ni osegik kanye? Kong'o mimadho gi njagani, in iparo ni isemadhe digri maromo nade? Awacho niya, chode ni, tiparo ni isechode kiwango mane? Ka Nyasaye dwa nores ng'ato kendo mondo ogony. Ka Nyasaye dwa nores ng'ato kendo mondo ong'wonne. Apenji, kuom ikwalo ni, misegoji gi bunde ni, iparo ni dotam Nyasaye timo? Jumapil ne an gi wele kanisa. Ng'at achiel okoni an nonena mana e chokruoge madongo kayale e National Convention. To weche mane owacho nomake nochune mondo omanya. Mano mor mar Jehova, ok mara, apako Nyasaye. Machielo to wacho niya, en nonena kayale kon e crusade Sotik. Kawacho ni Yesu biro limo Sotik. To biro ne chandruok mane piny Sotik. To wacho ni ndalono noyudo komadho kong'o ya kupindukia. Ni to ne owacho ni Nyasaye nohero piny ahinya nyaka nochiw wuode ma miderma mondo ng'ato ang'ata ng'ato ang'ata haijalishi moyie kuome obed gi ngima to mosiko. Wach mayom kamano ema nomiyo osiepna ma jajeshi no war mowe kong'o ni obiro mondo otim neno ni en nowinja mana ka yalo Sotik. Yal wach, wach biro tiyo to ka Nyasaye nie iye. Wacho ni kawuono ok onyal madho kong'o e rwako sut nikech ne ok onyal. To wach, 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 wach awacha wach. Kiwacho wach ma Nyasaye nie iye to timo hono. Nyasaye otimo hono ne Petro. Mowar sa wacho ni Nyasaye wacho ni kata kamano adwaro mondo ang'wonnu kendo agombo ahinya mondo akechu. Nitie sama ka Nyasaye wuok mondo odhi okech dhako moro to okecho ma kata jachien odagi obiro kecho. Nitie sama ka Nyasaye wuok mondo ong'won ne dala moro to ong'wono ne ma kata wasigu oluoro monyono piny modhi ka juke. Awacho ni ya to Nyasaye ng'wono ne odalano. Kuma wacho nogonyo nyororo, nyororo lwar alwara, be ok gony, lwar alwara. Nyasaye ni hono manadi. Be iwinjo ni dwani Nyasaye otimnie hono sani? Nyasachwa ni hono, hono, hono. Nyororo lwar alwara. Akia gima nie dalani kanyo midwa nolwar sani. Akia gima nie rembi midwa nolwar sani. Awacho ni akia gima nie wiyi midwa nolwar sani. Akia lek mileko midwa nolorne tek sani. Yawne rangach odhi. Nikech ndiko wacho ni ne giyudo ka rangeye olor adek, giwuok e mokwongo yawre ayawa, mar ariyo yawre ayawa, dho get maduong' mar dhood nyinyo midonjo go e jela. En to koro yawre ka onge, yani onge comment, onge. Onge gima ogeng'e, oyawre. Be nitie wach masandi midwa ni yawni sani? Nimar Nyasachwa nigi teko mar yawo kawuono. E sama yale ni awinjo ka nitie teko moro ma Ruoth dwa yawogo kamoro mane olor. Dwa gonyo gonyo roro moro mane otwego dichuo moro kata dhako moro. Mane otwego nyathi sikul ma piny obago. Motwego raura gi kong'o. Motwego jachode gi lor. Motwego jakuo gi janek. Motwego nyaka jajuok. Haleluya. Nyororo nogonyore sani. Rangeye yaw, rangeye yaw, iyaw rangeye. Yesu yaw rangach sani. Teko mang'eny mar Nyasaye dwaro mondo yaw rangach sani. Rangano iyawe ma kata nolore machal nade to teko Nyasaye dwa lwar matek, dwa yaw rangajno sani. Ang'o molorni? Olorni gang'o? Olorni gi tuo adundo. Apenjo ni olorni gang'o? Koso olorni gi tuo mar nyarogno? Apenji, kansa nitie koso molornigo? Olorni gi okimi? Olorni gi growth iyi? Olorni gi wang'i mosiko dinore rami? Ah, olorni gang'o? Ang'o molornigo? Koso gi asthma? Nikech awinjo ka Nyasaye osebiro. Olorni matek ni madi juok ti koso? Ang'o molornigo? Nyororo nolwar sani. Ichode sani, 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 sani. Igonye. Awinjo ka Ruoth osechako tiyo, ogonyo sani, ogonyo. Kuom nying Yesu Kristo, Ruoth ogonyo sani, oyawo rangeye, oyawo rangeye manyo olor. Chandruogno rumo sani. Koro dak dak marach ma in gi dichuo to dichuo kei, winji. Chandruogno rumo sani. Koro en gi dhako to dhakono kiayi, chandruogno rumo sani. Awinjo ka teko moro nitie sani mondo Nyasaye otim hono. Walemo kodi, wapaki, wadendi, wapuoyi, wating'o nyingi malo. Wagoni saruto osiepna, wakulore e nyimi nyaka e lowo. Nikech iber, in jaadiera, in e jachwech. Itimo gik malich Nyasaye. Erokamano kuom gonyo tonde nyororo mane otwe Petro. Dhako ni gi dichuogni gi rangani gi nyathini Nyasaye maduong'. Iwinjo dalani timie ono. Amiyo nyingi duong' nikech ni yawo ronge. Yawo dhood jela momako ng'atni. Yawo dhood jela momako janeno ni mawinja sani kuom nying Yesu Kristo. Itam chunje te. Haleluya. Nyingi mosiko yud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Shalom. An an Nere Ambewa. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Makaboy. Awuok e piny Karachuonyo Kauma School mar Kandiege, West Karachuonyo kata Rachuonyo North. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasaye mondo ogwedhi ka wachako romo. Wan gi kanisa Rakwaro between Kindu and Nyakwere. Rakwaro ka, Rakwaro stage ka, Rakwaro ka chief ka. Wan gi kanisa Kisumu Mamboleo. Wan gi kanisa Kandiege. Wan gi kanisa Mombasa Mtongwe. Wan gi kanisa Nairobi Kanjogo Road Kaloleni e hall mar jo City. Nyasaye matimo ng'uono otimnie mondo waradi. Wan gi moro Simbi Nyaima. Mago duto waseneno gik madongo ma Yesu otimo. Nyasachwa mondo oyaw dhoudi molorni. Nyasachwa mondo ogony nyoroche motweyigo. Nyasaye mondo ogwedhi. Kaw nambana 0720 40 39 13 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Gweth mar Nyasaye mondo osik kodi. Warom e sa Nyasaye e nying Yesu ja Nazareth.